Iwuoni iwuoni gari ni nyalo wuok e reru ka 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 oyo, piny pod okinyi. Kamano nya nyakwar Perez. Eh. Eh, aneno kanyo ka thothne kichungo pi eh, duro nyaka dong' e boda pi machiegni. Eh, sani to kwan kwachunge ka to duro ok dong'. Duro ok dong'. Nikech eh, duro Tiyo gi dawa. eh, duro kodong' to fwere. Eh. Eh, to amor ahinya nikech waloko higa. Anya wacho ni wan ma wantie ka ni na waloko higa maber. Nikech eh, gima duong' ahinya en ni kapo ni iyudo thuolo mar yueyo, igamo muya kendo inyalo duoko inyalo dhiro muya oko michak iduok moro iye. Eh, nitiere thoth ji mane wachako godo higa mokalo ka wachako higa koro waloko ni to samoro ne ok gichopo ma giloko kodwa. Koro aparo ni ok dibed gima ber ahinya ka wiwa wil ma ok waparo ni ng'ato ang'ata mangima kawuono en ng'uono ma Nyasaye omiyowa mondo mi wamed bedo mangima. To wan mwadong' e piny ka ma kopogore gi joma nonindo ma nowewa higa mokalo, tichwa en mar mondo wachop ting' eh, kata lek ma Nyasaye nitiere godo e chenro duto kata sekta duto moketwa mondo mi watiye. Higa mokalo ang'e ni kaka Fred osewache ne wabedo kod midhiero ma ka gi kacha e sectors mopogore opogore king'iyo sector mar siasa ma be waselose ahinya e tho mar Raila Odinga kaachiel kod jotelo mamoko moriwo koda ka jaod bura ma Kasipul, Ong'ondo Were to kod mamoko. Waneno ka higa mokalo nogo bende wabedo kod midhiero eh, ma ka gi kacha moriwo koda ka masiche mag apaya ma bende gikone wagowo ka waloko higa ka nitiere kod kwan mathoth ahinya mar ji mane wito ngimagi e apaya eh, kaluwore koda miwacho ni minyalo geng' to gi mamoko ma bende ok nyal geng'. Iwacho ni minyalo geng' nitiere midhiero moko kata masira moko matimore ma samoro en eh, bedo ni samoro jariembo ema ne ok otayo chenro mag riembo mare makare kata samoro jawuoth ok oluwore kod chike matayo chenro mag wuoth kata samoro ng'ikruok madibed ni samoro nitiere nyamburko ma bende dhano ne ok nyal fwenyo mayot kata mago ma bende nitiere e nyamburko ma bende samoro dhano nofwenyo to both obedo kata dhano ofwenyo eh, to kawo maweth weth. Koro mago duto gin gik ma osekelo midhiero mane wagowo e higa ka wakwano kwan mathoth ahinya mar ji motho, ji ma oyudo hinyruok kaachiel kod ji ma bende wedegi oweyo kata wedegi oyudo midhiero kaluwore kod masira mag apaya go. Bende wiwa ok de wil ni waseneno lokruoge mararieya ahinya eh, to e sectors mopogore opogore mabeyo kata maricho. Waneno ka ne wabedo koda midhiero ahinya korka weche mag pur nikech koth manyicha osebedo ka lewo maka gi kacha. To mak mana ni kinde ka kinde kaka nwatimo higa mokalo en ni wamedo paro ne jopiny ne golo dhok e itgi ni mondo mi gimed kungo e chiemo samoro amora manitie to kaachiel kod tiyo godo maber mondo mi kik ji bed ni koro kinde ma koro oro okwako ahinya kaka nwaneno bath higa mokalo e, to bedo matek mar mondo mi oganda oyud chiemo ma ginyalo tiyo godo. Koro waparo ni mana ka nwatimo higa mokalo pod wabiro bedo ka wantiere ka mondo wakol weche wang'is japiny ni to en ang'o mowinjore bed ni timore to wawache e yo machalo nade nikech nitie moko ma samoro inyalo um komachielo to koro kwaduogo koni to koro waele mar mondo mi wares jopiny kata waresre bende wan wawegi. E, chenro mopogore opogore koro kata ka chenro mag telo kaka sirikal tayo chenro mage, chenro mag somo, chenro mag thieth e kind mamoko. Koro waparo ni wantiere koda higa ma owinjore bed ni watime lokruok ne japiny ma bende en jawinjo janeno to kaachiel koda ne wan wawegi e sekta mar fwambo kanyakla. Erokamano ahinya kuom mulo.